Ero kamano kuom kitera Mogi TV ka koro adonje kidieny mar buch jopiny wantie ka gi wendo modhial FCPA Hesbon Omolo men jalony e weche mag uchumi. Ero kamano ahinya kuom wasechegi. Ero kamano ahinya nyakwar Guoko chapesa. Ero kamano. Ageno ni riyo maber. Ariyo maber. Achiel kuom gima jatend piny Kenya dhi timo juma montiere ni en chako ayanga gima dho ngere luongo ni Phase 2B mar SGR kata gach okolo madhi kakadho Narok, odhi Bomet, odhi Kericho, modhi nyaka Nyamira, modonj Kisumu, modhi nyaka Malaba. Phase 2 ni en pesa adi? Nikech mokwongo ji osebedo ka nitiere kikruok moro. Jomoko wacho ni en bilion 502, jomoko wacho ni en bilion 680. En pesa adi kaka jolony mosebedo ka ng'iye? Ayanga mar pesa manyalo tiyo kanyero onyalo bedo gimoro bilion koriwe te nikech oduong'. Ok en gima tin nikech kiwuog Naivasha idhi chop Narok, michop Bomet, to kuonde gi be nitiere substations matindo tindo migero. Narok nitie moro ni Mulot, moro ni Sotik, moro dhi ket Sondu, moro Ahero, kati donj Kisumu kama Kibos kama dhi ket station maduong'. Then koko chako wuog kanyo donj Kisian, ochomo Yala, kia Musanda, kodhi otuch modhi ochop nyaka Malaba mo ogore kono. So it could be around 500. Ki timo estimate, it could be around that. Kito biro ga lot of infrastructure. Okena na reru no kende. Kati ngeni en standard gauge. Oken moro milone meter gauge. Meter gauge en reru manyachon makata mana pek mar msigo monyalo tingo ne piny. Omiyo en chenro maparo ni okrach. To kilomita moang'iyo kanyo binge ni duong. 262 kilometers. Mano mana mowuok Naivasha kachopo Kisumu. Kati chaki medo kilomita 134 makoro kowe nyaka Malaba. Tieni mano ki wuoyo kiriwo gite in gi kilomita madhi mana 400. So odwa mana PM lach mare dwa romo gi mana ma wuok Nairobi kadhi mawuok Mombasa ka biro Nairobi. To gini gar kaka jalony mar uchumi odhi konyo jopiny gang'o nikech nwang'eyo ni ndalo manokalo China Exim Bank nowacho ni ok gidwa keto pesa kanyo nikech ok gine ka cargo ma kono kadhi Uganda oromo pesa miketo iye kanyo. Gini dhi konyo jopiny gang'o nikech gin kaka ne ginene ni ka giketo pesa gi kanyo to ohala ma ndarano ma gach okolo no dhi kelo ka donjo nyabo Malaba ni piny ma onge tiende keto pesa. Aparo ni ng'eni king'iyo standard gauge rail mokwongo chenro machon cha ne paro ne hao ni oket standard gauge ne ni kochopo Nairobi to ka koro kowukalo Naivasha to koro gi downgrade koro bedo meter gauge, koro ko be the same level. Tingeni ka en standard gauge chakre Mombasa nyaka ochop Malaba, tiende ni kata mana mwandu ma kamoro de kalo gi apaya wa mwagero gi koro nyalo kalo gi gidene gi standard gauge gi SGR no. Mano miyo mwandu mabiro kalo kawuok Mombasa kadhi Uganda, kadhi Rwanda, gin mwandu mang'eny. Omiyo ka nitie efficiency to nyalo chwalo mwandu mathoth ahinya. Ing'eni jo SGR mokwongo cha ne ng'iyo mana Mombasa Nairobi. Teni ng'iyo mana mwandu mapacho ka kata gima wuok e kembe ma Nairobi kata ma Naivasha kata gi kembe moluoro Nairobi kadok Nam Chumbi. Sami losa apaya ni mikawo mitere mochopo Malaba. Samo duogo bende nitiere mwandu mawuok pacho kucho kabiro Nam Chumbi. Chai, wang'eni chai nitie mang'eny Kericho ma mondo mi odaro dhi Mombasa oket gi loche. Magi te kori ketereru nikech king'iyo yo moluwo cha kata kuonde mogodhore koluwo ka okawo Bomet ni mokawo Kericho ni maber. Tieni area mag Sotik, kembe ma Kisii, cheche gite nyalo dhi kuro. Mwandu mowuok e boda kata mana Migori nyalo luwo kanyo. Omiyo gimoro miwacho ni mwandu onge thurwa ma nyalo ringe SGR. Mano paro machien. Mano paro motenore gi policy moro manoket 1965 miluongo ni Session Paper number 10. Kawuono piny olony. Kata dhi mana kaluwo kawuono. Dhi none ni to ekadi ma wakete michele sani. To wamedo keto gi odichieng' odichieng'. Omiyo wabedo gi lony manyasani. Kawuono kedhi kata mana Nyatike kawuono. Michele mawuok e puothe makuro ng'eny ma kamoro kibaje go mani to bwedwa yud chiro makare. Piny medo yaore. Nitiere chenro mar serikal mar gero gimiluongo ni
modern markets gi oket gi taonde gi te kawuono ne giker ni kamino na sewa Busia kucho ma bende nitiere gimiluongo ni program mag timo loso mwandu madhi oko minya ter oko kidhi Kisumu wan gi program aina na paro ni en ei Kano kacha ma bende dwa kele gimiluongo ni special economic zone magi gin kuonde ma ji nyalo time ohala ma piyo piyo to inyalo los gik mabeyo to nitie reru manyasani no bende iketo gi to giringo mayot bedo ni waonge reru manyasani omiyo projects mang'eny kidwa kata mana paro kaka idwa golo kata mana rech nam ma Kisumu kata mana Busia kata Homa Bay kidwa tero Mombasa kidwa tere Loka kata kidwa kere Nairobi en pek ahinya iyudo ka gigo wafunde wi bas ni biro gi bas sani kan tiere ru manyasani no wanyalo chwalo gi mang'eny omiyo mwandu mantie gi dhano modak thurwa kocha ng'eny ni neno kata nonro man chogol gi jo Kenya Revenue Authority josolo suru ng'eny thurwa kucho omiyo nitiere ing'eni nitie inyalo bedo gi nying marach ka in go to kata mana gimoro moro timre iwinjo kata iwacho gweng ni ng'ane okalo gimoro kolal to ng'ane mipenjo nying nyalo bedo marach ni kuonge gimaye ma kata koro gik mabeyo nitie to wiji wil kendo iumo en mar thiro ganda mwandu mawuok thurwa ng'eny kendo lo ma wan go ben lo mamie gima nyaka koro wapar ne jowa kaka jotelo en ni donge dwa ti gi reru manyasani ni yo makare mondo wabed gi mwandu wabende wanyalo kete reru ni koro kiko beda beda nogolo mwandu ko anam chumbi kokelo kochomo go Uganda ogole bende moko thurwa kodogo kocha omiyo reru kik bi ni biro gi mwandu to kodok maonge mwandu an gadieri ni nitiere program mang'eny nitiere chenro ma wanyalo tiyogo kata mana kembe mag sukari kawuono kembe wa ka rego te jopur ichulo bang' juma achiel ne oyaw kendo kambi moro machiel ma bende rego sukari Sondu kacha ging'eny kamo kuonde nyalo kwano gi kata mana nitie Transmara nitie lope madongo kuro ma mwandu nyalo wuoke kadhi kuonde mamoko omiyo an gadieri ni mwandu mikete reru manyasani ok nyal koso ma onego be ni wach mar ni mwandu ohala matimore gach reru mar SGR kadhi yo korwa kono no en gima ni piny en mana gima thiro oganda koso jowa ema koro nyaka chak kasore mondo mi gibed gi mwandu moromo minyalo jowa nyaka kasore bed gi mwandu moromo manyalo bedo kanyo to kata kamano pok owachi mwandu ma wanyalo golo nam chumbi kwa tero pinjewa ma jirani ng'eny ahinya ing'eni seche moko ba nyalo timo nonro tawacho ni gini rach kamoro nikech an adwa mana ago kwan gi kama ageto koro bedo ni pacha onindo kamoro anyalo go kwano kalure kaka pacho onindo mano nyalo miyo gimoro maber adhi adinne kaeto akoni kaka magalagala to karen kama ber omiyo an gi pacha gi nonro masetimo gi maseneno gi capacity madwa bed go thurwa ni malo kawuono nitie nyaka kembe midwa chak mag sukari kata Siaya mage mwandu mabiro wuok manyaka dar gi kech jothurwa te ok nyal chamo sukari mawuok Mumias mecham mawuok Kiabu Tali cham mawuok Siaya ikaw mamuroni Chemelil mwandu go nyaka wuothe Kenya mangima nikech kuonde go mage dwarore mano nyalo mana timore ka wan gi lwasi makare an lwasi no en ni logistics nyaka bed ni beche ni piny bedo ni logistics ni malo ema miyo ng'ato neno ni kar yawo kambi Kisumu wadhi ayawe Nairobi kama katiekora kode to donje chire yo mayot kata kadwa tere oko tatere mayot to ka nitie reru manyalo miyo okaw seche 3-4 to chopo mano be ber to kata an gi in ka an gi gima dwa tera pacho kawuono koro SGR ni miyo wuoth bedo mayot wasebedo gi hinyruok kata accident mang'eny kalure gi tiyo ga apewa wan go bedo ni wan gi SGR no dhi miyo wabedo gi wuoth mabende yot mwandu wabende wawuotho ga yo makare kendo yo mapiyo kijapur ma in gi mwandu ni dwa ni piny oruni go Nairobi ka ipura ka ilosa mwandu ni ka gigo dhiambo tidonjo go SGR kiny ka piny ru mwandu ni Nairobi ka tingini mano chalo beti mang'ado kon gi koni nikech jomoko be joma sayo bende wacho ni mano dhi tieko ohala mar jolori jo tije matindo mag lwedo kata buses bende ohala gi dhi rumo mago un kaka jolony mag uchumi gigi nitie kaka giduogo magipimre kamoro koso ng'ato nitie mawande to nyaka lala aparo ni nitiere ber nitiere jomoko 2-3 ma kamoro ni ing'iyo ng'eno ohala nyalo bedo ni maber ma koro inyo jowuoth
nikech bas ka bas mochomo kech bas mochomo koro onge odhi lewe onyalo lewe ndara to kata kamano to SGR tingo ji mang'eny mano bende nitie to kata kamano ing'iyo ikete ratil jopiny mang'eny okonyre to ji 2-3 moko omany yo ma ginyalo balance go nikech ting'o mwandu bende pod ni manetie nitie ng'ama bende kamoro mwandu ne odwa wuogo kako dhi kacha kamoro reru manyasani ni oketno biro wuok bang' kata seche 3 ka in gi mwandu madwano chop machiegni seche 2 pod inyalo tiete gi loch omiyo magi pod biro bedo mana go ohala mak mana niya ohala maduong' mar keto loche ndara to ketho ndechewa bende omiyo kwa waduoko pek mwakete ndechewa to ndechewa nyalo bedo higni mang'eny mago duto te biro bana bedo ohala ne piny kaka jo Kenya to in bede kaka jo ohala mana kaka chon nego picha gi kamera mar Kodak ne tito lokore matindo wago picha gi simu joma no keto Kodak koro onge to ji adi ma oyudo loso mwandu moingo kata Kodak joma no chako kembe machalo kaka iPhone kata Samsung omiyo gimoro ka gimoro nitie kinde mobiro go omiyo nitie opportunity kama lal nitiere ber moro mawuok koro in kaka jawala bende ng'ini ber mane manyalo wuok na ka ma imbe nyalo konyi omiyo anene ni ka ji mang'eny nyalo konyore to mane mwadhigo moloyo ji moko 2-3 manyalo ywago ni kamoro bedo ni gini dhi biro dhinyowa nikech SGR okel mondo kony oganda mang'eny to loche mag jo ohala bende ok rach gitimo go ohala bases mating'o ji bende nitie to bas kata ka niting'o ji to koro jomiting'o dok piny ok tiere ni koro base me kore we medo mang'eny inyalo timo ohala machielo kendo nikech wende mitimo ng'eny to gima ng'eyo bende ni dhano medore odiochieng' kodiochieng' kata mana SGR be dhigi kama koro dhano ng'eny ma kamoro wainge nitie seche moko midwaro kata SGR ne dhi Mombasa kata yudo ka nafas onge machuni mane dhi mane bas omiyo bas go be pod ok birumo gidhi mana bedo go ohala en mani koro nyaka gibede kamoro ma ruoth bedo japiny ma inyalo koni kadhi gi SGR mayo pesa machulo kadhi gi bas mayo machulo wuon bas nyaka koro beduok bei piny nikech embo dhi chopo mapiyo ok odhi kwame ndara nikech ndara koro be bet ler so gigi te nitie gi bergi an sa moko kwame ndara mafuta motiyogo bende koro dok piny kama pesa ni wada golo kanye nikech en bilion madhi 500 malawo mana 600 koso bin jo chulo usuru nyaka bichul man nikech osebedo nitiere mbaka ne osebedo mang'eny nitiere joma ne wacho ni mokwongo kanimiwa gi loans ma China sani kori wacho ni nitiere bond nitiere wach mar PPPs nitiere wach mar wadhi yudo pesa ne kanye aparo ni sirkal mar Dr. William Ruto oseneno pek ma kelo projects ka watiyo gi usuru mimiyo jopiny nitie kelo ne jopiny omiyo ken apaya mwanyalo doke omiyo ushuru midhi med ne japiny mondo gergo project maduong' onge kiwinjo gima niluongo ni National Infrastructure Fund ni gima duong' manogeto ni projects madongo dongo manyalo kelo lokruok e piny oti kode kaka paya minya ywago weg mwandu mondo mikanye motigo mondo ger projects madongo koro nitie PPP mano option achiel machielo nitie mobro structure ka oselos weche mag National Infrastructure Fund ma nitiere projects migeto kode omiyo nitiere gik mang'eny the 5 trillion budget cha mar infrastructure fund no ka wakao mwauso Kenya Pipeline cha waketo matin kanyo wakao muwuok e Safaricom shares bende oket kanyo koro kose ket aguli keto kata bilion 200 tiwacho ni project mwadwaro ni en bilion 500 sirkal kao atamala par mare ma en kamoro kata mana bilion ka ng'eny to bilion 50 kata 100 tikoni weg mwandu man gi mwandu madwa keta project ni keluru mwandu umedwa bilion 450 wayudo bilion 500 koro mano ema bedo special vehicle ma iteno e project machalo kaka National Infrastructure Fund cha koro ene mo riembo mano koro ene mo dhi chulore kende kikanyo ene ma kambi molos moriwo sirkal gi jogo mokelo mwandu gi dhi bede kanyakla achiel koro gine ma gichoko to gineno ni project no timo tieki kaeto samutiyo bende giyudo pesa gi ma oko medo ushuru ne japiny mane e yo mane ker wacho ni odwano tigo inyalo time through PPP kata timo gimiluongo ni
infrastructure fund mane osekale chikcha. To be angini koro jatend piny Kenya gi jatend piny Uganda Yoweri Museveni onego beni yaw gino tich abich mabiro ni. To bose go kwano mone ni ji te manie ndara kanyo idhi migi pesa marom nade, tidhi chulgi karang'o, to gino dhi kalo kanye, tang'o miyo kane mokadhe, tidhi tieke karang'o, koso mato paka mapoko tin. Aparo ni mago mbekni madhi nyime, part of tich ma nineno kata mana deputy governor ma Kisumu kaachiel gi jotelo ma jo Kenya Railways osebedo kago buche gi jogo mantiere e corridor kata yo ma reru manyasani dhi kale, mondo mi gichak ng'eyo ni to ere kaka obro chulo jogi joma reru dhi kadhe puothegi mondo mi giyud compensation e saa mowinjore. Omiyo mago mbaka madhi nyime, nosetim feasibility mong'eno nyalo chalo nade. Gima be kamoro danyis jopiny ni e higa mar 2006 ema the SGR project ma riwo Kenya gi pinje ma oluoro wagi nochak gore, ma wuok Mombasa ka chopo Nairobi kochomo Naivasha chopo Kisumu ni en mana achiel mochomo Uganda. Nitie machielo monego beni wuok Nairobi kakalo Thika kochomo nyaka Isiolo, kata odhi Orie modhi Otuch, achiel apaya achiel dhi Tuch Moyale, mano mochomo Ethiopia, moro duogo nyaka Lamu, kata machielo kowuok Isiolo to idho malo nyaka Turkana ma en ochomo South Sudan. Omiyo mane master plan manitie. So ma en mana part of the master plan. Nitiere projects moko ma pod otenore gi reru manyasani ni ma pok ochaki mibichaki. Omiyo ma endi to nikech gimwageto maduong' en reru ni kochopo Malaba to jo Uganda bendo kawe gi kocha ka kowe kadhi korgi, mane kodhi bedo gima dhi konyo wa waduto. To mano bende dhi konyo piny mar Uganda mondo mi mwandu gi duto mage nyalo golo oko nikech gin piny ma gionge nam. Koro gineni yot mondo mwandu gi ochopnegi mapiyo nikech Mombasa nyaka kata mana Entebbe kata nyaka Kampala chiegni molo ka gidhi Tanganyika giwuok mwalo Dar es Salaam kata Bagamoyo ka gibiro ni giluoro piny mabor mondo mi gichop thurgi. Omiyo ma dhi konyowa kaka jo Kenya. Omiyo en gima ber, amor ni ker mar Uganda Yoweri Museveni dhi bire launch ni embe koro ikre makor ka kore. But aparo ni ker mar Kenya osenyiso ranyisi ni projects aina gi wanyalo riembo yo mapiyo mondo mi jopiny oyud lokruok. Tok ma be kama kibaji moro bire nikech ng'ini ka Uganda ok otimo makore to dhi chalo mana kaka marwa mobiro morumo gi Naivasha ni. Ochalo gima biro e gima dho ngere luongo ni dead end. Maka nikech kata ka Uganda ok okasore korgi to kata dead end machielo koro en mana Malaba ka. Nikech maendi wan gi dead end moro Naivasha ka, ochako chopo Malaba, ochako Sen. Nikech pod warito ni Uganda mondo los margi eka koro donj nyaka Kampala. Gima ber ni kochopo Uganda e Malaba kanyo, ka Uganda pok oloso margi, misigo go wawe mana gi Uganda gi e border kanyo, gikawo gi nikech mwandu makalo kanyo gin koro makor. Thoth gi gin ma Uganda, nitie moko be madhi e pinje machalo kaka Rwanda, gi moko madhi Eastern Congo, DRC, mage makoro dhi bedo matek nikech gin koro nyaka gilu apaya. But an gi geno ni jo Uganda be bro temo maginyalo mondo mi gineni mwandu gi ochopo kuma gidwaro yo mapiyo. But gima duong' moloyo ni gima jo Uganda bose bedo ka yuago en ni golo mwandu Mombasa mondo mi ochope border marwa, obed Malaba, obed Busia, kaoga thuolo mang'eny ahinya. So ka jo Kenya nyalo golo mwandu Mombasa machop Malaba e seche kata mana 12, mano gima ber ahinya. Tiende ni mwandu ochopo mapiyo, kata SGR be ting'o mwandu mathoth, omiyo dhi bedo gima ber ne kata gin. Koro gichur gi ting'e ka gigolo Malaba ka gideko gi chenro magi nikech adieri chenro ma wan go kaka jo Kenya nyalo bedo ni ok en mar jo Uganda. Uganda nyalo bedo gi chenro gi mopogore gi marwa. But ke thuolo gi mowinjore ginyalo timo margi. To gin ginyalo bende. Gima mono jo Uganda bende timo makor ka kor gi kono ok ane ka nitie. Omiyo kata korem gi border ma Malaba to pod nitiere benefit maduong' ma project wani pod dhi bedo beneficial nikech kata okal border to samo kalo border ni kodonjo Uganda, mwandu ma ringa e Uganda koro onge gimo yude, gine ma gidhi yude gimoro.
So wan yutowa dhi rem mana gi e boda ka e mwandu ma korka korwa. Iparo ni SGR ni dhi duoko nengo mar wuoth piny koso dhi mana medo yore mag wuoth mang'eny? Nikech ng'e nitie joma wacho ni kata mana SGR obiro makoro dhi nyaka Mombasa ni ok oduoko nengo mar wuoth piny, omedo mana yore mag wuoth mang'eny. Koro nitie ng'ama nyalo dhi gi en koro en gi bas, en gi ndege, en gi SGR. Ma endi dhi duoko nengo mar wuoth piny koso dhi mana medo yore mag wuoth mang'eny? Aparo ni omedo yore mag wuoth mang'eny to nengo bende oduoko piny. Nikech kamoro penjri ni ero de waonge SGR ni. Kamoro nengo mar wuoth dikoro ingo kama intie sani. So gima ng'eyo ni kamoro duoko nengo mar wuoth chien bedo matek. To nikech nitiere yore mang'eny minyalo wuothogo. Koro jogo ma bende tiyo ohala kata timo ohala mar titero jowuoth e wuoth. Koro yudo ka kibaje gogi ka gidwa medo bei. Nikech kimedo bei tanyalo a. Kija ndege. De koro isemedo bei. To nikech ing'e ni kimedo bei, dhano dhi dar dhi SGR. SGR bentie nyaka business class gi first class. Monde sore ma kamoro kionge haraka. Tidonje mana gotieno. Nitie ji mang'eny moweyo ringo gi ndege. Ma en no ringo gi ndege to koro koni SGR nitie mayo ma wuothogo. Wuotho en mani kora pango wuodha ka nada ka ja wuotho ga gokinyi ta wuotho ga gotieno. Iwuotho wuoth mayo nyangafu kendo kabisa. Omiyo nitiere kaka odhi timo gik moko ariyo. Omedo options. Tieni nyalo dhi gi reru manyasani kata nyalo dhi gi bus, but mar ariyo odhi duoko bei piny, mar adek odhi keto gimiluongo ni accidents bo dhi duoko piny. Nikech sama imedo options mang'eny, safar mang'eny mabede ndara koro dok piny. Tiende ni kata mana accident ma jatimre mang'eny e kore ka koro dok piny. Tinde yudo ka kata mana accident mikwano ni timre kind Mombasa gi Nairobi kata mag loche gi beto dwa dok piny matin, kata bedo ni nitiere wuodhe mang'eny ma geche mang'eny ma pod ringe apayano. Omiyo nitiere ber ma nitiere mabiro gi biro gi SGR. King'iyo gini kaka jalony mag uchumi, iwacho ni gino nyalo bedo bilion 500 kata nyaka bilion 600 ka pesa gi de beni waketo gi e chenro moko. Dong de berie moloyo SGR. Wacho ni kata oket gi mane e chenro mar thieth. Kata mana ndeche moko matindo tindo mang'eny kaka mar sani turo nitiere machielo mar Rironi Mau Summit akadho kanya nendo ka itiye ilose. Ok aket kata mana expressway malo kanyo. Pesa ni dong inyalo kete e chenro moko. Ang'o mi SGR ni ema obergo? Bilion 500 malawa na bilion 600 kigo kwano no. Ing'e ni gima jo Kenya seche moko nyalo mako dhogi Trevor. Yudo ni dwe ka dwe, higa ka higa wachulo 1.3 trillion. Interest kende mana mar gowi mwaka. Mano pesa mang'eny moingo kata mana pesa mochulo jopuonj. Chenro mar chulo jopuonj kata ndiko jopuonj mang'eny en gima sirkal nyaka tim. Gimomiyo sirkal timo chenro aina mar SGR ni aina mar yawo apaya madhi thurwa cha mondo bed duol. Chenro mar neno ni wanyalo gero gimiluongo ni dams madongo makonyo irrigation mondo mi wabed gi food security. To watimo gi ka ok waluwo budget ma wan go sani en ni mondo mi waduok pek ne japiny. Mane momiyo budget madhi nyime onego bed ni koro omenda mang'eny dhi e chenro miwacho mag thieth gi, omenda mang'eny dhi e chenro miwacho mag puonj, education, healthcare, omiyo omenda mang'eny nikech gigi te itimo off budget. Tieni koro itimo gi to oket gi e budget. Mano dhi konyowa moloyo kao omenda midwa kao ikete wach nikech ng'ama dhi oli pesa ni mondo idhi thieth go jodalau to tek yudo. Ng'ama dhi oli pesa ni mondo idhi chul go jopuonj msara ok dhi yudo. To ko oli pesa ni ikete chenro madhi nyuolo ohande to mano yot. Omiyo sembe ipimo mana gi nyamin. Kidwa weyo chenro mar gero SGR to koro pime ni okay kara wawe SGR wadhi mana gi duol ni waket moro ni kende ni wapimgi. Mwandu midhi dhiro kanyo ok dhi bedo minyalo pimo gi mwandu minyalo tero gi reru manyasani. Ahinya kigeto mwandu madhi e pinje majirani. Nikech ok wanya keto expressway mawuok Rironi madhi chop nyaka Malaba ni mondo ochwal mwandu. Mano wanyalo keto ne ng'ama chalo kaka Trevor maka moro kowuok Nairobi ka to kodwa kawo ndege to deko dwa dhi bedo gi bura gi Jonyakach. Koro mane miluwo. Kata an kadwa dhi Kisumu kata dhi Nakuru tayudo ka
kamoro luwo apaya ma kawaida ni nyalo deka koro atiyogo kato bende omedo safety e ndara. Kawuono kiwuok Nairobi kaka idhi Thika kata idhi nyaka Nyeri, apaya ber kendo accidents odok piny nikech en duol. Mago pod wanyalo timo, but mondo mi wachwal mwandu mang'eny mikete reru manyasani kopogore gi ting'o dhano, gima duong' ma reru ne dhi konyo wago en mwandu. Koro gima duong' ma nyaka wapenjre ni to wan kaka counties manitiere Western Kenya, wan gi chenro mage manyalo tiyo gi reru manyasani ni. King'iyo maber tiyudo ka thothne en jolang'o ema nigi kahawa gi chai minyalo kete reru ni kadhi Nam Chumbi. Wan gi sukari to be mana kuonde wa matin, to king'iye maber bende kembe wa gine thembo sani tamor ni nikech privatization kembe gi rego te, omiyo mwandu kata sukari masani rego thurwa odhi malo, jopur bende chulo bang' juma ka juma. Mano en gima ber. Tieni kwa nyalo medo mwandu mwakete reru manyasani ni to wanyalo konyore. Gik machalo kaka mchele kwa nyalo expand irrigation mahero cha na neno chenro mar National Irrigation Authority nigi chenro maber manyalo yaro kanyo. Kidhi kama chalo kaka Kemero Loch mathurwa kocha, sani acreage mipidhe michele omed kabisa nikech kanal mano yaw cha sani kori tiyogo. Kidhi kama chalo kaka Nyateke, so mage makwa medo yaw to wan gi mwandu makata ka koro jalori cha nokwamo to gol na mwandu Nyateke apaya makare okel nago orwak nago SGR ka. Mage gik makoro nyaka wapenjre to ere kaka gik wanyalo tiyo gi nafas gi. Wan gi special economic zones ma county ka county nigo, wan gi aggregation parks gi. Ang'o mwadwa time gie? Na neno malit ka county ma Murang'a nche otimo gimiluongo ni investor conference mana higa achiel mokalo, to giluongo investors. Kawuono investors abich oseyawo kembe dhi nyime Murang'a maloso mwandu madhi oko. Mage kuonde ma onego koro wachwoe pachwa mondo mi watigi mwandu mabiro thurwa gi nafas mabiro gi ndeche miyawonwa gi weche mag stima makoro yawo sani makoro nyalo kelo stima e kembe manyalo timo gik mabeyo gi mondo mi gitiyo makare ma ok ni mwandu wa matin mwaloso ni ja Uganda biro gi lori no biro tigo mchele ahero oringo dhigo. Mago gik makoro nyaka wae to mana ka waloso chenro makare mamiyo japur bende yudo pesa ne yo makare, mamiyo bende gibedo gi puonj makare, kaeto wago siasa ma bende nyalo konyowa mondo mi wager japurni mondo mi giyud ni giyudo kodhi makare, giyud puonj makare, mwandu owuoge puothewa mondo mi mwandu wa kik bed mana mwachamo kende. Wabede ni wan gi mwandu ma wanyalo keto reru manyasani kwatero kuonde mamoko. Omiyo koro dongruok ni kuomwa kaka dongruok ni kuomwa. Inyalo mi ndara to gimitimo gi ndara no. Inya mi ndara to karimo mano dumbi moro midwa ginene. Kata iketo diendi ma ywe dende ka ile nikech lam kamoro liet ka chieng' rieny. Mane makoro nyaka wae. Wan kaka jotelo ma joluo and mae koro en penj manyaka wapenj jotendwa moyier. Ahinya gibed governors mathurwa. Nito in kaka governor osemiyi gik mabeyo gi lwasi makare ni osemiyi. Ere kaka iriwo jopur mathurwa mondo mi mwandu oringe reru manyasani. Kata mana pur mar pamba. Kawuono kidwaro tero kata pamba kamoro to kandara nitie mayot. Bende wan gi chenro makonyo kuonde wa kamoro tuoga mabedo mana gi season achiel. Ni kane ipuro dwe mar 3 tikeyo dwe mar 7, puothi ninda nyaka higa manyien. Irito nyaka dwe mar 3 higa manyien kipuro. Donge dwa tigi puothe wage dweche ma kamoro koth tin ni to watime pur mamoko. Okel irrigation canals gi mondo mi wakel ni wanyalo nyayo mwandu mondo mi wariemb dhiere kindwa. Mano kore kama pek nitie. Mano challenge maber ahinya. To ina sene ni ka idhiga nyaka e od bura samoro kigo budget iwacho ni nitiere fuok moko mineno ma mibadhi nyalo donje. Mar SGR ni besego e kogune neno ka nitiere kuonde moko mibadhi nyalo wuoke. Nikech ji penjo ni to ng'ano matime to ere kaka ene motime oyudo orakno nade to time gi ng'agi ere. Aparo ni korka orak moro amora maduong' to iwacho ni dhano jakwadh chunye, omiyo nyaka wapenja penjo ni to ng'ama dhi time mago ok penjo marach. Keji nyachaki gi bilion 500 to dhi rumo. Onyalo dhi ochopo kana bilion 800 momedre. Koro orakno ondike yo machalo nade. To kamidwa dhi ng'iewe lo midhi chule ji compensation idhi chul ng'a. Nikech waseneno kuonde mitimo bende compensation ma jomoko sieko ma kamoro gionge lo to gidhi giyudo. Or apaya ma
reru manyasani dhi luwo ok ong'e maber to ng'ato to oseng'e no dhi bedo luwo kanye koro en oseriekore odhi otelo ong'iewo lo otieko ong'iewo lo kuomi kamoro siling 100 eka to choko eka mang'eny apano nikech en gi information kata en gi rieko moro ma jomoko kia in kiseuso lo 100,000 bang' kata dweche moko 7 tiwinjo ni kama ne use loni koro sani mandara kale kendo ng'ato koro nigi lopi koro en use chule milion kata 3 eka achiel mani ng'eni en mana form of mibadhi omiyo weche maluwo motenore kaka apaya mareru dhi kale obed gik minya wach ne jopiny ayanga ma ok jomoko sieko ni gin gidwa go kwano kaka gitiyo gi rieko kata gi gik ma ging'eyo mondo gima jopiny omiyo nyaka wabed vigilant throughout ajawacho kamoro amora kadhi kata bunge kwa dhi timo presentation weche mag budget gi ni nyaka wabed eternally vigilant mano gima chik mar katiba mar Kenya owachonwa accountability is not an option to be ignored omiyo kata mana madhi nyime ni nyaka time yo ma ong'e ni ng'ane matime to time pesa makama to kanitiere gwenyruok moro tinya tim nade ma okiny ng'ato nochako kaka nochako SGR manowuok Mombasa nochako kiadi bang'e odhi omedore Kenya diriyo niyo noyud ka gik moko kia ogwenyore nade gigi ema miyo dhano chako bedo gi to kata gima ber madok konyo jopiny koro dhi kethore to king'iyo gini nikech ng'enyne joma wawuoyo go ng'iyo ga gik moko gi yore mag siasa nitie joma wacho ni maendi en kisera mar siasa nikech ipenjo ni ang'o miyo sani emokadhe area no oha Narok odhi Bomet odhi Kericho odhi Nyamira okadh Kisumu odhi nyaka Malaba dak nokadhe chon iwacho ni sani en mana kisera mar ombulu nikech yiero biro mano bende dhano nyalo ng'iye kisiasa to an kipenja ng'ama nogole Mombasa mokele to dhi terminate gi Naivasha en oparo man Naivasha kae ma mwandu nitie ang'o momiyo kuonde mamoko to ne owe chien mana kaka iwinjo ka seche moko kiwacho ni wayawa apaya mawuok Rironi kochomo na Nakuru kadhi Mau Summit to jigoye koko ni apaya no kikiyaw to mamoko to kiyaw to ni kare nitiere siasa bende mar koni gi koni ma seche moko en siasa ma ok ber ranyisi en kawuono ka komiya gimoro tiko ni ng'udhoko gino rach to ng'ama chielo komi to dhano lingthi mago bing'eni koro nyaka tang' mego tamsi adwa mi ranyisi Trevor nyaka ne chenro mar sirkal masani ni chakre and ma kata na nyalo wacho ni ago debe ne sirkal waneno dongruok e kona ka kona mar Kenya ok en kata thurwa kende kech maero madhi thurwa kuonde mamoko nitie projects madhi e nyime kawuono bed ing'e ni Homa Bay County kende nigi projects mag ndara 259 kilometers madhi nyime sani ma bilion 10 nitiere ma nyien ma poko chaki bilion 17 ma en 256 kilometers mano mana Homa Bay ka biro Kisumu nitiere projects ma 23.2 billion ma kiriwo kilomita au mana kilomita 160 kidhi Migori 494 kilometers ongoing 20 billion kendo kichaki dhi manyien gin gi 38 kilometers kidhi Siaya 172 kilometers ma ongoing worth 4.7 billion mochan 18 billion omiyo nitiere chenro makinga to kadhi Kisii bende aneno karibu 34 billion mar project madhi nyime kadhi Nyamira bende the same achaka dok pinje mamoko na ng'iyo ma Western bende nitie projects ainago aneno ka sirkal ni temo keyo weche mag dongruok kuone ma kamora mora kata dhi mana weche mag affordable housing na ariwo project madhi nyime Homa Bay County almost kiriwo te 17.8 billion kadhi ma actually 27 billion kidhi ma Kisumu 44 billion kidhi ma Siaya 27 billion Migori bende nitiere actually Migori 27 Homa Bay 24 magi projects mag affordable makidhi ka sub county ka sub county to kadhi e pinje mamoko na aneno kerne nitiere Mount Elgon aneno moko Bungoma aneno moko the other week ne en Kikuyu ka aneno gi juma moro mokalo ne Nam Chumbi kintie so gin ka mora mora omiyo mane gima nyalo riwo piny nyaka bed gi dongruok e kona ka kona mar piny omiyo project kata jomoko nyalo ng'iyo ni ang'o miyo sani gimoro ka gimoro nigi kinde ne nitiere jomoko manong'eyo ni pinje moko
na wacho session paper number par ma 1965 ne wacho ni mwandu mag piny iketo kuonde ma koth ng'enye ma lwasi mag pur genego bede mayot niluongo ni White Islands emane igetogo. Kuonde modong' mane ong'i kaka kuonde motuo notho chon. Kikomi nolor 1990. King'iyo kata mana weche mag fisheries projects gi onge chenro malong'o mane dhi nyime mag rech e nam. Kawuono aneno ka sirkani nigi chenro mar chiero gi te. Irrigation projects mano fail, West Kano irrigation scheme mane koro lokore gimoro nono, olokore midhiero ma en neno mana rachne sama koth ng'eny ka koro oulo muomo mier dhi. Sani kata koth mang'eny ni ineno ka magongo. Omiyo gigi gin gik mabeyo. Jatend piny Kenya dhi wuothe area wa Manyanza no juma mwadhiyeni. In kaka jalony mag uchumi ang'o madier ni mondo mi otim? Nikech wuotho to aseneno kosebiro ma ok yango ne biro osebiro di ng'eny. Ang'o makoro nyaka chak timore sani manyalo konyo jopiny? In dier no tim ang'o kobiro? Aparo ni kopogore gi bedo ni oseyawo projects mang'eny, moko pod medo yawo. Ageno ni kobiro to omed bende jiwo ne jotendwa gi. Ing'e ni seche moko inyalo timo maber ma ibi chop pacho ikel gi maber, ichop pacho ikel gik maber. Gigi ka ok oti kodgi maber to kamoro gibedo kayiem nono. So kamoro daher seche moko ni bende sama go mbaka gi jotelo dwagi to embo migi challenge moro. Asekelo nu magi butiyo kodgi e yo makare. Aparo ni mano nego bedi mondo mi jotelo kik ng'ira ng'ia ni kech nitie siasa mane wang'iyo go kaka jothurwa. Onge siasa mayot kaka siasa mar pingo. Kech iwacho isiemo mana kamarach. Isiemo mana kamarach. Gima tek molo en gero. So bedwa lok pacho mabende wabede ni wanyalo pingo to wanyalo gero. So wera kata paro mar neno weche mag dongruok e lwasi machalo kamano aneno ka en gima ber ma ka wanyalo rwako kaka jothurwa to nyalo konyowa. Koro kuonde monyalo medo yawo nikech nowewe chien ahinya kendo wasesandore nyaka ne Kenya yudo uhuru, projects wa kata ndeche osebedo karicho mang'eny. Koro omed konyowa yawo ndechegi mak mana pod amedo jiwo ni jotendwa bende omed neno ni ere kaka gitiyo gi thuolo ma rais omiyowa mag dongruok gi mondo mi wakel go lokruok kit ngima mar jopiny. Koro an ageno ni kodhi biro rado gi jowa to med jiwo negi weche mag dongruok motegno. Mar ariyo omed yaronwa kuonde ma pod nitiere ng'ikruok kech kata obedo ni waseyudo mang'eny mabeyo nitiere kuonde moko ma bende fuok nitie. To adieri makende be ni gik miwinjo kata makwano sani gi kiriwo gi te to ginyalo bedo kata bilion 120 kata 130 koriw te. To gima dimak dhogi ni e counties wa 4 go pesa mose mi counties wa bendo ingo pesa mawacho go. Inyayudo ni gito maginadi kech mag president anyalo kwano makwani magi 120 billion to jogi te kiriwo Homa Bay kamoro bilion 440 gi wiye. Kiriwo Siaya, kiriwo Kisumu, counties wa 4 go oseyudo bilion maingo 200. So mwandu mosedonjo e lwet governors wa 4 gi oingo pesa temo wacho mag dongruok mag president kelo gi. Ma bende kimiyo gigi ne 5 to bilion 500 miwago cha ginyona gimbe gin go. Ka koro otiego gini kinene ki jumla to gini odhi chulore no wuon koso jopiny pod bro chulo wach ni usuru. Pek dhi duogo ne jopiny koso en ohala ma dhi chulore no wuon. Gacho kolo makoro kadho Kisumu kadhi Malaba ni. An gi pacha paro ni onyalo chulore mak mana koti kode yo makare. Tiende ni sama ichak gere ni to nyaka wagoye bura kaka jotelo mathurwa. Nikech sama notim project moko ni gini nyalo chulore ne gilieko ni to nyalo ting'o mwandu marom nade koago thurwa kodogo koni to koago koni kobiro go koni. Tudruok gi jo Uganda biro neno ni mwandu mawuok Nam Chumbi kachopo Malaba obedo. Rieko wa gi tudruok marwa kaka jo Kenya gi jotelo mathurwa kotelo gi jogo ma omilwasi makare mag timo ohala gitimo gima kare ema biro kelo mwandu mwakete reru manyasani no. Koro nyaka obed linked gi kaka wadwa tiyo kode. Omiyo gimo mondo mi reru ni manyasani no chulre nyaka wago bura ma koni kaka counties ma Luo Nyanza
the expected production kata products munyalo golo madonje e reru manyasani en kama atamala di madwa ten gi county ma Homa Bay, Kisumu, Siaya kamano, Busia, Bungoma kamano, bende leadership mag counties gi neno gigi kama nikech kidwaro ni mondo tich otimre, what gets measured gets done gi dho Kisungu. Nyaka lieke pachi ni to sami kelo ni reru manyasani ni in kata kaka governor binge kata ni mwandu adi manyalo wuok e county ni kadonje reru manyasani ma elrebo nego beno sebedo go magin gi numbers go kato gigo bura to giluongo jolony machalo kaka wan to okoni mae kaka wan wanyalo konyou mae kama sirkal mar ma county bende donje gi lwasi makare to mae kama pod nitie policy intervention maka moro dwaro ni walok chik pend chik moro e bunge mae kama wa bunge dhi timo kae to nitiere kama kore wacho ni mae to koro dwaro teko kata teku mar ker mae kama ker donje mane kwa bro kedo gi dhier kao kamano to porobro mana yuago deyo nikech kawuono wadhi igni adi nyaka ne devolution chakre igni 10 gi wiye ka ng'ato penji ni tang'o momiyo counties wa manong'e ni puro kata pamba kawuono pod ok pur pamba en ang'o kipenjo governors moyiergi in to pachi ne en ang'o mise achieve minyalo kwano kopogore gi wacho ne aolo marame ndarani kata agero ginene agero office ki ang'o e CDA e ginene e ward ka ang'o minyalo kwano motenore gi tiji mane kama koro pogo jothum wacho ni pogo wuon thum gi jakuo thum wuoke ni as a leader bende di kaw igni abich mikone iga abich gi mae gima na nyayo makoro ber thurwa kai kama na yuage gi miwinjo ranyisi miwinjo kachio mar governor ma Murang'a ni eno nyalo wacho ni kano yiere maembe ne siling 2 kawuono maembe siling 20 nango nikech no manyo weg kembe maloso maembe gi juice mo winjorego mondikorego piny mo nyisogi ni udhi miyo jopur ga siling 20 pa kilo kato odhi ogo bura gi jopur inyaku bede sako giugi te donje sako mane leadership madwaro thurwa omiyo kato bed mane e pur mar niang kiki bede ni in governor machoko ses ni sese midichgo penjri ni to japur ni be oyudo services modwaro bi tudri gi weg kembe gi mondo tim gik makare to kose ling to weg kembe gi bende timo timbe moko maricho machalo kaka ketho lwasi kiji kembe moko ma olo nyaka gik maricho richo e pi ma to dhi inyo kata joma puro joma pidho reche nam gik makamagi mago tije joma wayiero kaka governors gi ko tudre gi migawo mamoko mag sirkal omiyo an gi pacha aneno ni county ka county ongi kama otegnoe to penjere ni to ere kaka an kaka jatelo adhi konyo timo mano ka tu keto milestones gi targets gima ero go sirkal mar William gi joge ni kata kawuono kidwa ng'e ni ndeche adi madhi nyime thuro to gichopo atamala di ibro yudo te mochan midwa chaki mapoko chaki ginadi to gichakore karang'o koro kata kodeko ting'e gomiyo gideko nyaka obed gi chenro kata plans machalo kamano mane ka dwa lok thuchewa otherwise wanyalo go gambaka kiny kata wacho ni gini ok nya chulore ok nya chulore nang'o nikech ok tim gimone gi tim ero kamano mane kama weche ni FCPS bono mola gino ni jogo winjo yo wacho makare kabisa ta gino ni dhi manyo jo LREB Lake Region Economic Block mondo mi uchak gombaka ni ero gacho kolo ni koro biro iro aka ere kaka ang'no konyo kaka jo dala ero kamano ahinya FCPS bono molo jalonye weche mag uchumi kwa godo mbaka weche mag gacho kolo makoro biro odhi kadho Narok chombo meto dhi Kericho bi Nyamira bi Kisumu odhi nyaka Malaba koro penjriane ni into dhi konyi nade mane mbaka modhi go kendo koro kanyo kama olore chenro mar buch jopiny wantie ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pele nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no bija taya nyakwar guok ochap pesa unindo maber